Nyasi madhialo timbe kod kid oganda jo-Masaai osebedo kadhi mbele kaunti ma Narok jumani. Nyasi mabende noriwo welo mathoth manobiro neno kit oganda jo-Masaai. Jatend migepe Musalia Mudavadi notiyo gi thuolono mar lieko kaka ne jatend piny Kenya William Ruto wacho ni kar rito lee mar bunge ma Amboseli ibiro ket e lwet sirikand kaunti no. Nyoyuore nyasi no kama nopuoyo jo-Masaai kuom rito kitgi timbegi ka bende jiwogi mondo gimed rito kitgi kod timbegi kaka ndalo machon. Mudavadi orwako suka makende orwako suka makende ma oganda jo-Masaai ong'erego kopong' gi ilo kendo opuoyogi kuom rito kitgi gi timbegi kata bed ni sani oganda thoro luwo yore manyasani. Nataka niseme kwamba kama serikali tunaunga sana kwa dhati yale Rais wa Jamhuri ya Kenya alitamka jana aliposema kwamba Amboseli iwekwe katika mikononi ya Wamaa kule Kajiado. It is important kwa sababu wanasema mkosa mila ni nini? Ni nani? Ni mtumwa, sivyo? Kwa hivyo nyinyi kwa kushikilia mila zetu, mila za Wamaa, mila za Kenya na hata mila za Afrika, nyinyi mumeonyesha kwamba nyinyi si watumwa na hamtaki jamii ya Mwafrika iwe jamii ambayo inaonekana kwamba ni watumwa. Tunasema asante sana for representing us well and with dignity as the Maasai Maa people. Thank you very much for that.